en geno mara ni ntiere kare rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag kagi kacha. Kama gin weche manyien mosebedo ka waluoni chakre ne piny nyaka sani nitiere mabende pod wamedo luoni kaka gimedo timore gwenge mopogore opogore. Rwakini machiegni ber koda e chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Kodong' mana ndalo 25 kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Kambi mar timo nonro mar siasa TIFA ogolo chal mar siasa e moko kuom counties mathurka. Nono mano time counties ma Isiolo, Trans Nzoia, Murang'a, Nyamira kod Kisii ka county ma Murang'a kende. Kuom counties go ema jalup jatend piny William Ruto nie kod huma mathoth moloyo Raila Odinga. Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien ka weche madonjonwa gi sani ne jalar kom gavana mar county ma Mombasa gotiko mar Wiper Mike Mbuvi Sonko opodhi kod duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC. Ma otimore bang' doho ma Mombasa nyowito oko bura kata ng'ur manomaki kani kwedo godo winjruok mar Sonko dhi nyaka e debe yiero ma dwe mar 8 tarik 9 ka koro mana ndalo 25 kende. Weche madonjona nyakwa Ramogi en ni Mike Mbuvi Sonko podha yanga mar biro chung' kaka jalar kom mar gavana e county ma Mombasa gotiko mar Wiper ka ma en wach mogol kod duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC. IEBC oyango manya kwa Ramogi bang' ka doho ma Mombasa nyowito oko ng'ur mane itemo dhir godo dwaro mar mondo mi tam Sonko chung' kaka gavana mar county ma Mombasa e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ni. Ramogi magi gin weche wamedo luoni kendo wamedo kelni kaka gitimore. Madonjo gi sani en ni jalar kom gavana gotiko mar Wiper e county ma Mombasa Mike Mbuvi Sonko ma bende kinde mokalo ne en gavana mar county ma Nairobi opwodha yanga kawuono gi duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC. Ka koro odhi bedo achiel kuom jogo mabiro chopo e debe tarik 9 dwe mar 8 kolaro kom mar gavana ma Mombasa. Gin weche mwamedo luoni kendo biro medo mi weche gi kaka gimedo timore. Ma ndio timore bang' ka doho ma Mombasa, doho mamalo ma Mombasa nowito oko bura manochwal kane itemo kwer godo Sonko ni kik dhi machopie debe. Kendo koro ma nyiso ni Sonko dhi bedo achiel kuom jochung' malaro kom mar gavana ma Mombasa kochopo yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Nyakwa Ramogi mathoth nitie wabiro medo kelni weche manyien mabiro moting'o mar ng'ich welo kaachiel kod oimore. Wamedo dhi nyime gi weche manyien. Piny owacho golo siling bilion 16.7 mar konyo e duoko chien pek mar nengo mauta ka koro ma en okang' mokwongo ma nengo mar mauta ok bi lokore kuom thuolo mar dweche 5 mokalo. E oboke maor ne ute mag fwambo weche, piny owacho koro choro nyime chenro mar chiwo omenda mag gayo medruok mag nengo mag mauta kata obedo ni chenrono ne winjo bed ni rumo e hik omenda mokalo. Kaluwore gi wachni, diesel ibiro usi
siling 140, petrol iuso siling 150 kod 9 gotonglo 12, kama uta mar taya ibiro usi siling 127 gotonglo 94. Wang'iyo weche motenore gi weche mag siasa ni jalup jatend piny Kenya William Ruto medo siro ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro duoko piny nengo mag mwandu, konyo jopur kendo neno ni oganda jo Kenya duto oyudo thieth makare kendo manengone oyueyo. Ma ne oyango e sub county ma Kuria West, county ma Migori, kama nosere ombulu motelo ne yiero maduong' ma dwe mar 8. Ruto okoni sirikande biro duoko piny chudo mar bad okumba mar thieth NHIF koa siling 500 nyaka siling 300. Okoni duoko mag nonro ma oseyango ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ni nyime okwacho adier kolero ni en ema obiro yombo yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunabadilisha uchumi na tunaanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Kabla ya handshake 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Saa hizi bei ya mbolea kwa hii maduka ni shilingi 6,700-800. Huyu bwana tukimpigia kura huyu atahakikisha, kwa sababu hilo jambo sio jambo dogo na linataka mtu ambaye ni jasiri ndio anaweza kutupatia kaunti ya Wakuria. Piny owacho ne obago romo kinyi ma kawuono kod jokanyo magitudore gode weche mag dongruok ng'iyo kenge ma osego e chenro mopogore opogore. Kuonde mane ging'iyo ting'o lokruok mar kor lwasi, kedo gi kech, tudruok mag ohala kod mamoko. Romo ni notelie kod jatend migawo mar arita Mai Fred Matiang'i kosire kod jatend migawo mar tudruok Jo Musheru gi jokanyo mopogore opogore. The first thing that we considered, of course, is the economic update. Of course, we know the economy is very important, and shared about the recovery that we are witnessing, of course, because of the interventions that were put in place. Of course, after lifting the restrictions on account of COVID. We will do everything it will take and everything under the law to ensure that we fulfill our constitutional mandate and our obligations under the law, namely to ensure a peaceful, a stable country, a peaceful and effective transition. Jatend migawo mar wuoth James Macharia owacho ni piny owacho nyaka sani osechiwo bok mag lowo maromo milion 6 pacho kama ngima kaluwore gi singo mane omiyo jo Kenya higni 9 mokalo. Kowuoyo e kar chung'o bura ma Kirinyaga kochiwo bok mag lowo maromo 26 ne jodak makono, onyiso jodak komno moti gi lopegi mar bero ngimagi. Gimedo tiyo gi thuolo no mar goyo debe ne jo Azimio la Umoja One Kenya ka gijiwo luto mbulu ne Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Magiwacho ni gin jotelo manyalo kelo lokruok ne Kenya. Kama milioni 6 ukilinganisha na hapo mbeleni miaka 122 serikali za ukoloni na zile nyingine 3 zilikuwa zimepatia wa Kenya kama hatimiliki milioni 6. Serikali ya Uhuru Kenyatta imeshapatia watu sasa kama milioni 6 kwa miaka 9 peke yake. Serikali yetu ni asante sana kwa ajili ya kutupatia vyeti vyetu siku ya leo. Mungu wetu awabariki sana. Ramogi, jotend UDA kaunti ma Kisii oseyo ng'anyo moko mitime kaunti ma Kisii kiseyo go jo IEBC. Kotelnegi kod jolar kom Gavana Ezekiel Machogu kaachiel kod jolar kom Senator Joash Maangi. Giwacho ni ok en kare jotelo
kochako ketho nying apisa mag dhoudi mamoko. Gimedo ni nitiere oganda kata jogwenge mamoko ma bende tiyo kuonde mamoko ma pacho ka kagiwacho ni jo Kenya oyiene mar tiyo kamora mora e piny Kenya. Incidences that have been organized by none other than Simba Arati in organizing people to demonstrate against people from a particular community who are IBC officers in our county. We want to make it very clear in no uncertain terms that the Constitution of Kenya is very clear on this, that as Kenyans we are a unitary state and each and every Kenyan has a right to work in each and every part of this country. Riwruoge makedo ni ratich oganda Mombasa wacho ni doho mapacho ka onego bed kod chenro moyiedhi mag winjo buche jolar kombe thuolo mowinjore ma ok biro cho chenro mag yiero. Kotelnegi kod jakom riwruoge go Zedekia Adika gikoni okang' mar doho yalo buche jolar kombe thuolo mogik thoro bago jogo ombulu kendo rocho chenro mar jolar kombe mamoko bende thurka. Magine giwacho ka bende gijiwo duol mar IBC mondo mi oket apisas magoyo tache kor gwenge ka gichiwo puonj ne jopiny ewi chenro mag goyo ombulu ma ok weyo thuolo makamano ne josiasa makidek wuondo jogo ombulu. Do kata courts in Kenya mondo gibed very consistent kod kaka gimiyo ji judgments. Consistency ni case kaka mar Sonko, part of it ntie Supreme Court, part of it osegole High Court. Koro we are still hovering diere kae. Dwarore ni Supreme Court kaka Chief Justice emochung'ne nonego bed no owacho ni ya keluru files mag Sonko watiek gini dichiel. To kane bed ni giwinjo kesno ok ne dwa dhi kendo nwa dhi e High Court. Dhano sani oseluor nyoro Sonko yawne, lakini shida en integrity di gijo court. Court oklu gigi pio pio. Koro timre nyaka koro ombulu chiegni, koro ka ng'ani ikelo machiegni kani yawne jomoko koro nano ni mind chal ka gima en siasa, chal joma executive interfere gi process ni. Ramogi koro wadonje weche mag tuke. Tim mar Kenya mar basketball kidieny mar jomamine adek kuom adek noloko tanga kendo loyo tim mar Uganda 18-19 e finals mag basketball kidieny mar jogo ma higi tin 23 e alap manyayo. Kenya ne okowito tugo moro amora ka giloyo Botswana 22-10 kama bang'e to ne giloyo Benin 21-10 kendo molo e finals ka Kenya ne oyudo loch bang' kedo matek. Ma timore seche matin ma tim mar Kenya kidieny mar jomachuo ne obet namba 3 e chung' mag piemgo bang' loyo Benin 18-13 ka giloyo gi kod Rwanda 19-11 kendo loyo Uganda 20-18. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV weche manyien mag kagi kacha. Pod wamedo ikoni mathoth ahinya koromo weche manyien mag ng'ich welo kaachiel kod mago imero. Omiyo kik idhi mabor med mana kete Ramogi TV kinde duto. Nyinga en George Bati, oriti masani.